Wakaw yweyo masani nyakoro Mojwang' waduogo kod weche mago mag wito sir nomenda kata sir mago ne riwruoge mopogore opogore pacho kae bang' yweyo makaw sani. Kik idhi mabor nyaka mabiro e kaunti ma Mombasa. Orit masani. Kushi, bende ni kare? Kapo ni idwaro, to donge wanyalo dok kuma waaye. Nang'o? Idwa ni mondo awuog kae nang'o? I have found my love. Arvi. Aneno ka ji te nitie kae. Kara Ajit ni kanye? Kose nitie gimoro ma en ochano timo ka? Nitie gima rach kae? Nyasi mar tereni moraga ahinya. An nasomo e gazet moro kanyo kaka Udipu notimo nyasi moro maber mar tigo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mara mbaka oromo. Ada tudo achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e kaunti ma Mombasa, Joja Oko, mondo mi olernwa ane gima timore e kaunti ma Mombasa sani en ikruok ne Ramadhan. To nitiere ote ma jotend din Salam nitiere godo okinyi ma kawuono ka gitwak kod Ramogi achiel kachiel. Joja Oko yawore kendo machiegni Ramogi TV, mbaka oromo, uchiewe machal nade Mombasa, to mage ma ikonwa odiochieng'ni? Erokamano ahinya Cleophas, awinji maber kowuok e kaunti ni ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni biro e romo moluongi gi joriwruog jodolo kata Council of Imams and Preachers of Kenya ka gikoni nitiere weche achiel ariyo adek moko ma gidwa ni gitwagi odiochieng' ma kawuono ni to chutho kotenore korka weche mag uchumi to gi e kinde ni ma gikoni gitimo ikruok mar nyasi mar bagalam mar Ramadhan ma gikoni ochiegni chopo. Koro wadwa winja ni to ang'o gini ma gitwak e odiochieng' ma kawuono. Karibu sana Sheikh Khalifa, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu lengo na madhumuni ya mkutano huu ambao umeita siku ya leo ni ya nini? Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mkutano huu ambao kwamba tumeitisha leo ni mkutano wa dharura sana kwetu sisi Waislamu, kwa sababu hatukufikiria kwamba itafika tarehe ya leo ikiwa tumebakisha wiki mbili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuona hii bidhaa ambayo kwamba ni ya tende, bidhaa muhimu especially kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni chakula ambacho kwamba ni ibada, kinatumika wakati mtu anapomaliza wakati wa kula chakula cha kwanza cha kuvunja saumu inakuwa ni tende. Lakini la kusikitisha, waziri ambao kwamba anahusika na wizara ya fedha hakuwa tayari kuondosha ushuru katika tende ili Waislamu waweze kupata bidhaa hii Kenya nzima, ambao kwamba zaidi ya milioni 20. Sisi leo hii tunatoa kilio chetu na mwito wetu moja kwa moja kwa Dr. Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ya kwamba serikali yako 2023 2024 imeweza kuondosha ushuru katika tende, na tunatarajia na mwaka huu utumie uwezo wako, executive order yako. Waislamu wote hivi sasa Kenya wanakusikiliza wewe, ili uweze kumwamrisha waziri wa fedha atoe ushuru katika bidhaa ya tende, tuweze kupata tende hii igawanywe. Hii ni tende ya sadaka, na walioleta pia hawakuleta kwamba ni biashara, na wanaopokea hawapokei kwamba ni biashara. Hawa ni watu ambao kwamba wanataka baraka ya Mwenyezi Mungu, sadaka zao wamekusanya na wakaleta tende, na hapa kuna mashirika maalum ambao kwamba kazi yao ni kusambaza tende hizi katika kaunti 47 za Kenya nzima. Mheshimiwa Rais Dr. Ruto, tunakuomba ya kwamba hili ni jambo la kidini, na wewe tunakuelewa, ni mtu unasoma Biblia na unakwenda kanisani mara kwa mara kuonesha wewe pia ni mtu wa ibada. Therefore, bila shaka sisi tuna matumaini utasikia kilio chetu na ushuru utaondoshwa katika hiki kipindi cha muda wiki mbili iliyobakia. Asante. Labda tukizungumzia tu swala la huo ugavi wa tende, tunakumbuka pia mwaka uliopita tuliona ni kana kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawakuridhishwa na zile tende jinsi zilivyokuwa zinagawiwa pengine jamii ya Waislamu wakati wa Ramadhani. Je, labda msimu huu kuna mipango ipi ya kugawa tende? Kwa hakika kuna mashirika maalum wako na listi na orodha ya vijiji na miji Kenya nzima. Inategemea ile tende iko wingi, imekuja kwa wingi kiasi gani. Mambo kama haya ambayo kwamba yanachelewesha kutolewa ile ushuru, ndio ukaona tende nyingi mwisho meli zinabakia baharini na Ramadhani inatoka. Lakini iwapo tende inakuja kwa wakati unaotakikana na ushuru umeondoshwa, huwa shida kama hiyo hakuna. Wako watu maalum tunaowaamini ambao kwamba wanaifanya kazi hii ya kusambaza bidhaa za tende katika nchi yote ya Kenya. Ile wingi na kidogo inategemea imekuja kiasi gani. Shukrani sana. Wacha tupate sauti ya mwenyekiti hapa. Kwa majina mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Maimamu nchini Kenya. Majina yangu ni Sheikh Abdallah Ateka. Alivyosema mwenzangu ambaye ni organizing secretary Sheikh Khalifa Muhammad Ali, ni ombi letu, sio tunatoa command, bali ni ombi kwa mkuu wa nchi ambaye ni Rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Tunamuomba kwamba zimebaki wiki mbili na mpaka sasa tuko gizani kutokana na barua nani ya waziri wa fedha. Tuko gizani, hatujui tutapata tende au tutapata tende. Na hii tende alivyosema mwenzangu, sio ati nakuja Mombasa au na Northeastern, ni kaunti zote 47. Waislamu wanafaidika zaidi ya milioni 20. Wanafungua, na hii ni sehemu moja ibada ya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunasema kwamba ni ombi letu kwake yeye atoe executive order, amwamurishe waziri ili awachilie tende ambayo inakuja kutoka nje kwa ajili ya kupeana misaada kwa wale wasiojiweza. Kwa wale wasiojiweza. Mbali na tende, tunamwambia serikali yake imekuwa ikisaidia wale maskini kwa chakula cha msaada. Kuna watu wanaweza kufunga kweli, lakini sasa hawana namna ya kula, na ni lazima, manake ni ibada. Hata wenyewe wanafuturisha watu, wanawaita watu Waislamu kuja tukule pamoja na nini. State House tumewahi kwenda, mawaziri wake tumewahi kwenda, Prime Cabinet amealika watu, Musalia Mudavadi tumewahi kwenda kwa ajili ya kufuturisha watu ili wapate baraka za mwezi wa Ramadhani. Tunaomba pia kwa serikali yake tukufu ambayo tumeichagua Kenya Kwanza, sasa ni broad based government. Hata mambo mzee wetu ambaye ni baba Raila Amolo Odinga anayajua, na sisi tuko Waislamu pia tunamuombea Jumamosi apate ushindi mkubwa ili apate kitu cha AU kuongoza Afrika. Tunasema kwamba hawaweze kuona namna serikali pia kupitia wizara ambayo inapeana msaada ya chakula ipeleke chakula katika kaunti zote za Kenya ili kuweza kusaidia wale maskini, Waislamu wale maskini ambao hawajiwezi, na ipitie kwa mikono ambayo ni ya kisawasawa, isiende kupitia kwa mikono ambayo ni ya wanasiasa ambao pia wanaharibu ile sadaka ya kutoka kwa serikali. Kuna maimamu, maimamu ndio wanajua nani maskini katika msikiti wake na nani ambaye anaijiweza. Sasa imamu akipata atajua ni nani ambaye anastahili kupewa hicho chakula. Kwa hiyo naomba kwamba ifike kwa county commissioner, county commissioner awasiliane na maimamu, maimamu wafike katika huko kwa ofisi ili wapange mpangilio wa kuwasaidia hii chakula. Hiyo ndio ombi langu kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Labda tukimalizia tu, tukiangalia maswala ya usalama, tunajua nyakati za Ramadhani huwa ni muhimu sana kuzingatia maswala ya usalama. Je, hadi kufikia sasa kama imesalia wiki 2 Ramadhani ianze, mikakati ya usalama je, mnaona imeimarishwa kutosha katika kaunti ya Mombasa? Kwanza usalama ni muhimu. Majina Sheikh Hassan Umar, ni mweka hazina wa baraza la maimamu. Usalama ni muhimu kila wakati, na amani ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu mpaka sasa tuko na amani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu adumishe amani hii. Katika mwezi wa Ramadhani tunahitajika usalama zaidi kuliko wakati wote. Kama mnavyojua, ibada nyingi ya Waislamu inafanyika wakati wa usiku. Usiku inafanyika sala ya tarawih, usiku inafanyika sala ya tahajjud, wanawake watoto wanafanya shopping wakati wa usiku. Kwa hivyo tunaomba serikali aweke usalama wa kutosha ili Waislamu waweze kufanya ibada yao bila shida yote, bila taabu yote. Shukran. Shukran sana. Labda la mwisho kabisa tukimaliza? Nikimalizia ni kwamba kwanza, majina ni Swadiki Ali, nikifanya na shirika moja la Wood Foundation hapa Mombasa likiwa linashughulikia Kenya nzima. Vile vile naungana na mashekhe zangu kuhusu habari kwanza ya tende. Tunaomba huruma ya rais wetu kwa sababu muda uliobakia ni mfupi na sisi ndio tunahusika katika kazi kama hizi. Kwa hivyo tunaomba huruma yake ili aweze kusamehe na kutoa ushuru na tende mara moja kutoka kufika katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili kuhusu habari ya usalama, serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais Ruto, Bwana Ruto, na vile vile zile za county iweke mikakati mikali ya kuweza kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ibada za mwezi wa Ramadhani zinaendelea mpaka masiku ya kuendelea, yani muda unakuwa ni mrefu mpaka saa 5, wengine saa 6 bado wanaendelea kufanya ibada. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu, zile serikali za county zishirikiane kuweka mikakati katika miji yetu ili amani ipatikane na tufanye ibada kwa makini na tumridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran. Shukran sana. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV magi moko kuom jotelo mantiere e riwruog jodolo kod joyalo midendo ni Council of Imams and Preachers of Kenya kagolo pachgi kata kagolo ywakgi ne piny owacho mondo mi ong'iyane ni to sechegi makoro giikore ne chako tweyo mar Ramadhan mondo mi gine ni piny owacho ne ni ogolonegi ushuru e gino miluongo ni tende kata dho ngere luongo ni dates mondo mi ka gitiyo kode to gibed ni ok giyud hinyruok ahinya ka bende gikoni kaber to weche mag arita bende gidwa ni ojiwe kaunti ne ma Mombasa to chutho e kindeno mar Ramadhan. Kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya. E studio kar ka bende nitie jogo mawacho ni dates kik ketnegi osuru, ni dates bedo mapek ahinya. Mano Bob Wafula, Rosie, Joyce bo wacho ni ok gidwa ni oket osuru. Koro gin be gikwayo mondo mi okete mondo nengone obed abeda e yo makare. Agoni erokamano ahinya ka intiere kaunti ma Mombasa. Nyakoro Mojong waduogo kar kae kendo akoni ni wadhi nyime kod twak mano kotenore kod wasewuok e mano ikruok ne Ramadhan kendo koro sani wito sir ne weche mag wito sir ne riwruoge mopogore opogore.